Sani jigo mbaka ne jing'io ni to igni adek mage sechalo nade to min king'io igni adek mar jatend piny William Ruto kata king'io weche mag arita gi weche mag neno ni piny Kenya bedo gi kwe osechalo nade bede migepe mag sirikal tiyo e yo machalo nade eno ni piny Kenya bedo mongirore. Ing'e ni tich mane president oyudo ne ok odhi maber bochopo kama koro noduogo yawo e sirikal bowuoyo gi nyawadgi ma en jakom Raila Amolo Odinga bunene ogolo jowa moko mane ni bunge jowa manene ni party structure bokwayo bukendo gichako gimedo nyaka jo Jubilee e parties manene ok owinjore go mondo dhi okonye. Koro ing'e ni bedo matek nikech seche moko penjo ma ok yot duoko nikech en sirikal manyo pod bedo restructured to joma Aseyo kabisa. Ing'e ni seche moko unyalo neno president to jomoko osetiyo maber gin wajumbe mawa nikech wajumbe mawa emo onego bed ni rango kuonde marichi sirikal to advice executive to kinega seche moko executive ema ng'iso gi makosa magi. Koro ing'e ni gini bedo matek nikech joma onego bed ni miyo leadership bedo motegno bende nwang'o go makosa kendo nji nwang' daga president oduongo gito ng'iso gini ayudo information moko mar unclarified nikech pok aketo gi e chik man to ok gwe gini information ne utimo maeg gigi miyo sirikal na dok piny. Kada kirango wache ma koro nyomako piny on Monday ka ng'atno mosotiyo na Kenya koro tho iyo gima nyalo wacho no osiepe na gibese moko gichwanya matin nikech gin mwaluonge gin legal mind ma waluonge ni learned councils to demonstration ber to kisotieko demonstration to koro konyo wagano nikech gin joma nyone obel joma riek ma kanene dhi sin otamogi to negi nyalo dok there for review. Ting'en jowa gi ong'iyo defend gik maricho koro gibende se moko timo gima progressive tamogi in the sense ni kirango tho mar bwana ni gima nyonego kata malo society onego bende timo sani first of all en ni kuonde ma uso bunde gi jadi moso nyiewo bunde kuomgi to adima sirikal omiyo licenses to ma sirikal omiyo licenses gi risase gi nyiewo kanye to risase gi ng'ano ma monitor bende bunde gi dog chien kata bang' higa to gibedo reviewed mondo next ne gitimo shooting moro experts gitimo ang'o tang'o miyo result mar bunde pile mogoyo ng'ato pok nobedo in public nyaka inwang'e ni confusion nitie to ka confusion nitie risase gi wuok kanye. Okay. Ma en gima nyoro yawuoyi gi kata sani apano nego giketi mondo gikwonga ne gikawa ne stock